Machiegni kendo. Moko kuom jodak ma bende pi nodaro e miechegi podo jote ute mane okonygi gero e alwora Manyando. Pi noyweyo mwandu moting'o nyaka buge jopuonjre moko. Chan bende osemiyo jopuonjre moko pok odonjo e Form 1 kata obedo ni jowadgi osebedo ka somo kuom dwe achiel. Wach ma kamae mayo Ruoth Mombaka Jacob Ongudi kwe kendo osiko komanyo sir ne jopuonjre mokwamo pacho kod mago ma bende nowe skul e kore. Dano Londe olosonwa lipot makende ewi Ruoth ma reso jopuonjre. E chak dwe mar ariyo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu noyango kwan nyithindo maromo 200,000 mapok nodonjo e sikunde. Moko kuom gigo mamono nyithindo gidonjo e sikunde gin kaka koso omenda. To en ang'o ma koro itimo mar reso nyithindogi mondo gidhi e sikundegi? Waromo kod Ruoth e kaunti ma Kisumu matemo reso nyithindogi. Midhiro mag pi osemiyo kata sikunde wa moko nodar. Kaka jowetega dhi skul, kaka an pod abedo e dhoot, aneno ka litna. Nyaka midhiro mar pi ne chakre, asekonyo nyithindo madhi karibu 30 gi wiye. En giko dira, Jumapil. Jodak moko e gweng' ma OMBAKA e kaunti ma Kisumu dhi lemo. Moko to dong' pacho ka gitimo tijegi magudi. E kinde ma oro kwako piny, puothe otuo kendo cham otho. Omiyo jodak ojwang'o puothegi. Jogweng' ma Kano onge hawi kata kinde ma koth chwe. Oula jamonjogi kendo jayweyo puothegi kendo darogi e udi. Midhiero ma koth mang'eny kelo kinde ka kinde miyo jodak moko lalo yuto maggi kendo rem tero nyithindgi e skul kaka owinjore. Ayuto kokalo e pur. Bing ni pi pong pile ka pile kendo nodaro wa ma puothewa pod ni e pi nyaka sani. Onge kama nyalo yute, aonge yo moro amora manyalo yuto go nikech natiyo tich puodho. Puothego ntiere gi pi nyaka sa mwawuoyeni. Ka pi nobiro, pi nokawo giyogewa te, pi nomuko utewa, pi onego nyaka dhogewa, gi udi be pi otimnade, pi nokawo molalgo. Chano miyo jopuonjre mamoko pod okwame udi. Jumbe mathoth tok ka jowadgi noseyawo sikul. Mae midhiero mamono Ruoth Mombaka nindo. Chieng' Jumapil en chieng' yweyo. Kata kamano, Ruoth Jacob Ongudi to nie tich. Omanore kod buge gi gige moko mag somo ma odhi pogo jopuonjre ma ok nyal. Kata sikunde wa moko nodar, kaka OMBAKA Secondary School ne pi opong'o, modar ochako ter kamachielo. Koro pi osemiyo jo obedo gi midhiero mang'eny kabisa, kendo osemiyo nyithindo bende moko drop out of school, okoso dhi school nekech gionge kama gidage. Jogweng' oyange kaka jatich sirikal mochung' ne arita e kind weche mamoko kendo kaka jakony mar reso som jopuonjre. Onguni temo chopo kare lek maneno ni jopuonjre duto ni e klas somo kendo manyo sir nyaka ne jopuonjre mane oseweyo sikul kaluwore kod iye ma ohiu kikind midhiero mamoko. Asekonyo nyithindo madhi karibu 30 gi wiye. As from 19 kochakore higa mar 2019. Kawuono ne Nyasaye okonya gi osiepega moko ma adhi duoko ariyo skul. Achiel dhi dok e Form 1, achiel waduoko e Form 3 no drop out nekech no chwanyore e kore no. To mano be nyaka wang'e nekech ka waweyo nyithindo ma o drop out ok waduoko e skul, to mano ng'iso ni wadhi lalogi e kore ka. Jonyuol moko gi nyithirgi e udi rwako limbe Ruoth kod mor. Jopuonjre bende konene to neno geno. Ne wanyalo koso kar nindo kana dhi skul. Seche moko kana dhi skul kata chiemo na cham ne onge. Sombe seche moko na somo late. Seche moko balewo koka somo nikech kama nya some maber onge. Kech ot onge, ot ne pi nitie. Chatimo penj. Ayudo marks 280. But nagombo ni mondo adhi skul mondo mi achieve my goal na. Ne wadar sa ka sa, puothe be ne pi okawo koro kuma ne wayute gik ma wanya chamo ne onge. Kata kamano Ongudi lero ni lwete chiek ok nyal chopo ne jopuonjre duto ma ochan kaluwore ni dwaro mag gi medore.
Kaka jowetega dhi skul, kaka an pod abede dhot, aneno ka litna, but agombo mondo mi adhi skul, to kadhi to make sure mondo mi atim matek. Pesa mwayudo tin ma ok anyal timogo gigo te ma wadwaro. Manyalo dwaro mondo akonygo jogweng'wa. Wachiegni gi nam ma pi osebedo ka ketho, kendo nyithindo manyiri gi machuo osebedo ka lal. Koro ma miyo seche moko ok wanindi mar mondo wamany nyithindogi waduoke skul mondo ngimagi ochenj. Bende wacho ni nyao ma jonyuol moko thiro chenro makamano. Nitie jonyuol bende ma chunygi bor gi skul. Weche mag pi mosebedo ka pong' miyo jowagi ok bed kamoro ma steady. Iyudo ka kiny odar, odhi e center, owuok e center, odhi kama ok odesa, koro ok gin jok mosebedo kodak kama steady. E chak dwe mar 2, migao mar somo noyango ni kwan jopuonjre maromo 43,480 ne pok odonjo e skul e gwenge mag Nyanza, ka 21,940 gin joma nyiri, to 21,540 gin yawuoyi. Jopuonjre maromo 6,479 e kaunti ma Kisumu ne pod okwame udi, kaluwore kod kwan mane oyangi kod director mochung' ne somo e alwora ma Nyanza. Kopogore kod omenda, oro kod kech mono jopuonjre moko dhi skul. Omiyo Chief Ong'odi kwayo chiemb kony ne jopuonjregi. If the government can introduce lunching program in these schools which are within the flood-prone areas, then that will also help us to make sure the students are in the school. Ong'odi timo manyalo masiro somo e gweng' ma OMBAKA, kendo jiwo jomoko mondo riwre lwedo e neno ni onge nyathi sikul mang'uko sombe nikech nok mar omenda. Diana Olonde, Ramogi TV.